en katiba wan gi chike matindo kata kes ni wang'iyo HIV and AIDS Control Act men chik mang'iyo kaka wabro dak gi jogo manigi kute mag ayaki ki wagolo kakwede kendo wamedo tiyo ga jopiny. Bura manong'ad ni ne ng'ato nokawe kendo oyudo luong mar mondo dhi otiegre KDF kata e bwo jolweny. Ka ochopo kare to ibiro rwake, imiye namba mondo ti. To ka ne ochopo kocha to no timne nonro maling'ling mano yud ni en gi kute mag ayaki, kasto kanye mane jago mane kata jatend achiel kuom jolweny mane ochung'ne gi nokone ni in kaluwore gi chalni ok inyal bedo ka in koro dog mana dala. Koro mano noyudo ni en akwede kaluwore gi chalne mar ayaki. Mano kane okaw ke bura machalo kamano kendo notere e duol kata tribunal ma chik oketo mang'iyo jogo man gi kute mag ayaki kendo winjo wachgi kaluwore ga kwede gi weche mamoko. Duol no nong'ado ni kaka ne ong'i weche mar jagoni ma ok noluwore gi chik kendo ratiro mare nokethi. Mano ng'ado bura ni jolweny ok gin be chik mar HIV and AIDS Control Act ni gine buoye ok kaka ne giwacho ni chiko lweny ok inyal chiwo service mari ka in gi kute mag ayaki. Koro ka mano noseng'adore to bang'e kaka